osebede telo kuom thuolo mar higni ang'wen. Higni ang'wen go osebede yo machalo nade, to higa achiel modong'ni rawere de gomba mar mondo mi ni singo mane mar mondo ma jatend piny Kenya William Ruto winjo bed ni chopo kare ne rawere e yo makare. Nyakoro mugia jong mane mbaka mabobedo kagoyo achiel kachiel kochakore sa 4:30 nyaka sa 7 mar odiochieng'. To kaka pile mbaka makama bendo wabobedo kawachwalo ni e county kama intiere, kama jofwambo magwa bro bedo ka loso kodi mar mondo mi in kaka rawera tingiswa ni to pachi en mane, higa achiel makoro dong' motelo ne yiero digom mar mondo mi sirikal ochop singo mane. Omiyo chako tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kawachako nyaka Ramogi Ajwang' wachako kod weche manyien mawaikoni gi lak sechegi machiegni. Nyinga Joyce Oduor. Chenro mag thieth mosebedo korochore pachoka kuom thuolo mar jumbe 2 ma okela kod ng'anyo mar Nases pod ibiro medo dhi nyime ka Nases oramo ni okgidog e tich nyaka chop dwachgi. Ka giloso e kinde ng'anyo mane gibago nyaka e rangach mar apisi mar riwruog governors, jotend riwruog Nases kotelnegi kod Morris Opetu kod Collins Ajwang'. Nases go wacho ni ok gibi dok e tich nyaka chop dwachgi moting'o keto kogno e winjruok mar CBA kod duol mar governors kaachiel kod ndiko gi e tich e yo maongerore ne jochiw thieth mar UHC mar mondo mi okete e tema. Gimeno ni Nases ma ochungi e tich kod ten county ma Kisii mondo duoke tich mapiyo. The career guideline that we fought for, because we cannot run under an ancient career guideline that was passed 10-15 years ago. I want the president of this nation to pay attention to us. The conversation we want is a respected nurse. The conversation we want is a motivated nurse. The conversation we want is a well-motivated nurse. The conversation we want is a decently paid nurse. On the CBA position, there is an offer that we had been given the first meeting we came here, and we told them we go and give feedback to our members. We gave that feedback there na tumewaambia hiyo tulikata. Therefore, that is the report that they will give back to the council. Then we meet on Monday so that they can comply now with our demand.